Nikwara mugiro kamano kumkitira RAMOGI TV ka une wangsai chendu marwa maru Oimore wachiku unu brudugo sadek to sadeke oseromo aninga Trevor Ombija jandingo panga janyakachi deno Ombija taya nyakwara guoko cha pesa bangi twabrogo mbaka ki Professor Collins Odote menja lonye weche mag telo wabrogo kode mbaka nikech koro sani weche dhi mbele od bura koni mipedho jotend migepe moguwel kanyo mondo giwinj ni begi kore mar tayo tijego kako onego timre penja chiel mose penji ahinya te en gin gi mwandu marom nade wabro penjo Professor Collins into be penjo gigi be ochimo kuro be mago penjo mabro konyo gi e migepe magidhi dhieno to en penjo mage monego be ni penjo gi mane mbaka mubrogo gi Professor Collins Odote bang weche madongo mon godo kaka magi weche manyien makoro nitiere ka. Investigation to timore nikech gimotimore ni en gima wan kaka jo sirikal okwagom ni gima kama otimre. Kuyo kwako gweng' manyuro manie kaunti ma Kisumu banka japuonjre moro manyako kwany konegi e yo magalagala. Ne ochuno bila mondo ti kod iro malungo wang'e kweyo ywaruok manomuoche kinde MCAs mag od bura ma Meru kod gavana mar kaunti no. Oganda koro ikore ne nyasi mag dhialo thuondi mosekonyo Kenya kidienje mopogore opogore. Warwako kende chenro marwa mar Oimore jaloko marwa en Elizabeth Otieno. Tulo ne omuoche od bura ma Meru kod tok jo od bura gwenyore paro gi gavana ma Meru Kawira Mwangaza ka giwacho ni Mwangaza okosebedo ka tiyo kodgi e yo makare weche mar dongruok mar kaunti no. To kaka jachung' weche marwa Repo Lolero twak mar Mwangaza ne okonyalore kendo nochunore ma od bura no bende nochung'. Number 2. Twak mar od bura ne ochakore e yo makare e od bura no ma Meru, mak mana ni gwenyruok mar paro ne ochako neno e sama gavana ma kaunti no Kawira Mwangaza ne ochuma twak kod MCAs. Mwangaza owuon ne oniano mar dhi nyime gi golo twak mare kata odoko ni koko ne medo saso ite. Ne ochuno spika mar od bura no Bundi mondo ochung' chenro mar twak kendo lando tarik manyien mar romo. Tok mano, MCAs kaachiel kod jopiny mamoko ne ogoyo tach oko mar od bura no ka gikwedo Kawira e kinde mane otemo loso gi jopiny kama ne giwacho ni ka Mwangaza ok dwar tiyo kanyakla kodgi to gibiro dhi nyime gi tijgi mapile ma ok gidewe. Gavana amepea bwana yake kazi. Ni ukweli ama ni uongo? Pie yake ni ndanda yake. Watatu security wake ni ndanda yake. Sasa kama yeye ni governor, amepatia bwana yake kiti, akapatia ndanda yake kiti, ndanda yake kiti mwingine, kazini yake akampatia spokesman wa county. Kwani mimi nikisema bibi yangu apewe kazi hata mimi nitakuwa nimekosea kweli? Obila ne ochwe odonjore e tulo no. MCAs Prauchiel Gochiko mane otelne gi spika mar od bura Bundi oseyo Kawira ka giwacho ni osebedo kotiyo tije mathoth e county ma oko kwayo pachgi. Ewi mano gibwogo kata mana thiche oko e apisi. Sisi ndio representatives wa watu huko mashinani. Na mambo mengi sana watu wanatuelezea, mambo ya hospitali, mambo ya maji, ajira kwa vijana, mambo ya shule, mambo ya bursaries. Lazima tukae na yeye ndio tujue kumwelezea hii mambo yote. Kwa mfano, pale nimetoka Jiawad, hatuna hospitali. Na kwa mipango yangu nilikuwa nimeelezea watu wangu tutatafuta like 3 more level 2 hospitals. Nisipomwelezea haya mambo, nani atamuelezea? Na hata sisi vile tuliambia wa Meru, tuliwaambia tutawafanyia kazi tukua tumeona kuna pesa ya serikali. Sasa Kawira akae chini, angalia atatupea pesa kiwango gani, sababu hao gavana wengine wamekuwa wakitengea MCA Ward Fund. Na hiyo ndio tunaitisha sisi kama waheshimiwa. Leo nitafunga kula na kunywa. Niombe ili kama kuna mapepo, kulingana na vile wamerusha matusi, kulingana na vile wameturusha mawe, kulingana na vile wameongea vibaya, na watu wa media wamechukua hiyo kuongea kwao vibaya, inawezekana kuna mapepo ya aina fulani imerushwa kwao.
Bende ne giwacho ni ok giikore mar winjo chenro ma Kawira ochanonegi odiochieng' ma kiny e nyasi mar Mashujaa, mak mana ka oikore mar tiyo kodgi. Kodhi mbele ni nyaka sani ji 15 osedadho gi ne lemo mag tend migepe. Komiti mar od bura ma piedho jogo ma jatend Kenya William Ruto nowalo ne odonjo odiochieng' mar 3 kawuono. Komiti no orango matut weche manyalo reso midhiero e bad migepe kaka mar wuoth, alwora kod limbe bende. Walter Nyambaga ne nitie kono. E kinde piedho jotend migepe mowalo odiochieng' mar 3 e nyim kamiti, Seneta Maelgeo Marakwet Kipchumba Murkomen nobedo wendo e nyim kamiti no, eka ja od bura ma Pokot South David Kosing omiye ting' mar lero yore mag tieko dhungruok mag nyamburko apaya pacho kam to kod jiwo chenro mag gedo mag apeyni. Expressway. If you come from airport, Honorable Chair, and you come to Parliament, you land at Capital Center. It doesn't help. Are you going to get new roads done together with finishing and paying the old roads? If we are going to say we will not construct new roads, what will you do to constituencies like Northor? Is the SGR issue, the transport system. We know that the goods are cheaper if they are transported by rail, but they become expensive when they reach the end of the rail to the last mile. Kamiti no ne dwaro ng'eyo ngadho mag tieko mibadhi mosebede kambi ndeke mag Kenya Airways to kod gedo mag alap mag ndeke to kod counties duto 47. Kenya Airways has a problem as well, you know that. When I was in the finance committee, they had borrowed a lot of money. PZD take over the operations of Mombasa, Lamu and Kisumu ports. Can you shed light on this? The privatization of many parts of the port, which happened, I'm surprised, Honorable Mwishi, you have an issue with it because a lot of it happened a lot in the last 4 years. I'll make sure that I dismantle those agents of state capture and return resources back to the people of Kenya so that the people of Kenya can benefit. So ipantuya mogwelne lemo mag bunge kod alwora ne orakore kod penjo makaka inyal kong bunge mag Mau yor kelo koth mopogore kod sundo oganda mondo lok gi puothe minyal pur. Considering the fact that you come from Narok County, the home of the great Mau forest, and you know the encroachment into Mau has caused serious devastation. What is your view, really? Because now you must help us understand what your view is. Once the plantations are cleared, they get seeds and seedlings from the Kenya Forest Service. They plant the trees, and it is a sustainable way of involving the communities in restoration of the forest, but at the same time deriving a livelihood from it. Kimani Chungwa, Owen Baya kod Robert Mbui ne okodok chiene wi manyadierim marito ler kod yore mag tieko horo. What do you intend to do as the minister now in charge of environment, if approved, to make sure that you clean up our rivers and stop the habit of either residents of our residential areas from dumping into the rivers? How do you intend to enhance participatory forest management and ensuring the forestry sector makes a contribution to poverty? Jatelo no mogwel ne lemo no mar limbe Penina Malonza to chalo kagima duoko ne orimone nyim kamiti no eka ja od bura ma North Menti Abdul Rahim ne dwaro lere wi lwenj dhano kod joka lem makinde ka kinde. I just want her to reconcile her background from anthropology, study of human, study of Homo sapiens, how we evolved from Homo sapiens, Homo habilis. Mishi also asked you, if you go to Nakuru where Gikaria comes from, there's some area called Shabab where it's a daily battleground between baboons and human beings. Owen Baya makilifi no tho kone Penina ni kuonde mag chamo ngima kanyakla kod magawa ma yodho wadh nam chumbi e chalo kagima duono e kendo welo chako dok chien e kadwaro nitiere mar resogi. One of the weakest link in the tourism is marketing and branding. Marketing, as I've said, marketing cuts across. Kamiti mo wale piedho jotend migepe mogwel ne lemo opogore osedadho 15 odiochienge mar 3. Kamiti no kawo yweyo mar yango odiochieng' mar Mashujaa Day kendo chano duogo kendo tich abich tarik 21. Walter Nyambaga, Ramogi TV, County Hall, Nairobi.
Kwa dhimbele ni jatelo manyien mar obila mago kwach kicho chamo muma mar apisa Yanga Amin Ibrahim Mohamed opuodhi kaka jago makao kar George Kinoti. Osingo mar tiyo ne jo Kenya e yo mowinjore kendo e yo mar arita kwe maber. Chris Owino nigi ler mar wachno. Tok jatend piny Kenya William Ruto wuoyo bado obila makende mar Special Service Unit riwruoge makedo ne ratich oganda e pacho ka koro wuok oko kendo rwako okang'no. We highly welcome the presidential admission and the promise to rid our policing service of the culture of impunity, criminality, arbitrary and illegal use of force and firearms. The presidential decision is a strong first step in expressing the political will that has been lacking for decades. It is a strong foundational step for a new beginning in Kenya. E kinde romo margi gi jofwambo e magawa moro e boma ma Nairobi, jokanyo mar riwruok mar Police Reforms Working Group wacho ni wuoyo bado obila no kende okoromo ka koro gidwaro mondo piny owacho ochuog bad migawo makende manono teko mag apisas mag obila e thurka. Commission of Inquiry mar bunge kata mar judiciary mondo otim nonro matut i weche gi mondo ng'ento ang'o mosebedo katimre. Kech kwago kwano duti Kenya chakre higa mar 2017 nyaka sani ji 1264 moselalo ngimagi i yore mok ler i lwet polis. Kwayo makama bende ne ogole boma ma Mombasa. People must take accountability. You killed somebody outside the law. You need to be prosecuted. He is investigated, he is prosecuted, but bigger than that, the person who ordered that service be there needs to take responsibility. E kinde ka kinde obila osebedo ka isewe lal mag jopiny mathoro bedo rowere ma ichwe yudo ka otho yore magalagala. Lucy Wambui paro nek mar wuon ode mane otim kod obila. My husband was taken by a killer cop called Rashid. Alienda na yeye akamtoa from Mlango Kubwa to a place called Wanjas yenye ni between Mlango Kubwa and Pangani, na hapo ndipo alimuua. Obila ema ni kod ting' mar rito jopiny ka ginyayo kwe kind oganda gino makoro lokore ataro kendo jopiny koro ywago sandruok e bad obila. Weekly Foko, Ramogi TV. Riwruoge makedo ne piny owacho koro dwaro mondo jatend Kenya William Ruto chuoga put mabiro timo nonro ewi teko ma obila tiyo godo kuom jopiny e pacho kaendi. Giwacho ni wuoyo bad mi obila ma okwach kich miluongo ni Special Service Unit kende okoromo e reso jo Kenya ma osebedo gi kinde matek e lwet obila moko. Weekly Foko nigi lerno. Tok jatend piny Kenya William Ruto wuoyo bado obila makende mar Special Service Unit riwruoge makedo ne tich oganda e pacho ka koro wuok oko kendo rwako okang'no. We highly welcome the presidential Nikora bugi kwayo ng'uono gik miloso gi lwet dhano gi samoro jachikrega wadhi e yweyo moro matin kod duogo. Professor Collins Odote nika obrogo kode mbaka e yiero e pedho joma koro dwaro bedo jotend migepe matimore od bura masani. Be ipenjo gi penjo monego mochomo kuro koso penjo gi penjo gi ten mana mar goyo gimiluongo ni rubber stamp gi dho ngere mondo gichaka tich. Obrogo kode mbaka bang' dakika matin. Chal nade? Chal ka gimi kaka ng'iyo sim gi pacha te? Kiki ahinya. En mana ni osebedo e story ahinya. Mana kaka rally manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo. Kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo.
sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamora mora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gi tuch kod gik mamoko ka gi timore kuno pugro pachoka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. Have doodles taken over your home? Hey, I need to suck your blood. Get Bolt and get your home back. Unlike other insecticides made from toxic synthetic pyrethroids, Bolt is made from 100% natural Kenyan pyrethrum, making it gentle on you but deadly on flying and crawling insects. When doodles strike, stop them dead. Bolt insecticide, gentle on you, deadly on doodles. Get Bolt insecticide today. Mashabiki chungu nzima wanaendelea kushinda bonuses nonono kwa Shabiki Jackpot Mbao. Kwa majina naitwa Peter Masinde, nimeshinda 1 million kwa Jackpot Mbao bonus. Nimefurahi sana kwa kushinda hii bonus. Hii pesa nitaitumia kwa kununua shamba na kulipia watoto school fees. Na wahimiza wagazi wa Busia waendelee kushiriki hii kitu, si ya uongo, ni kitu ya ukweli. Bonuses are for 10, 11 and 12 correct predictions. Join the bonus movement. Cheza Shabiki Jackpot Mbao kwa kutuma neno SJM kwa 29063 na huenda ukajishindia zaidi ya shilingi milioni 20 kila wiki. Shabiki Jackpot Mbao, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Kau thuolo mari mondo irang makare bengi kata kambi midwaro kawe hola. Mai biro konyi e ng'eyo okenge monego ilu mondo ikaw hola kod gigo ma idwaro mondo ikaw hola no. Epewe mag tuke mayero, hero mar adhula, kendo ipako gilo. Tudri kod James Opondo, japicha, gi Milton Ochieng Jaka Black, e pau tuke. Chieng' ngeso ka ngeso, chakre sa 8 odiochieng' nyaka sa 10, mana e Ramogi TV. Bein kod penjo mora mora. Hello, penj laktar. Hello, daktar. Kata paro ma osebedo ka chandi ne wach ngima kod thieth. Wakeloni puonj maleo moa kuom lakteche molony e yore thieth te. Biro tero wachiel kachiel e yor puonj. Koro ka laktar oseneni wacho ni nigi tuo mar kansa, ma ema bedo ga stage mar 2. Chieng' wuok tich nyaka tich abich, lakteche mopogore opogore mabiro puonji gimora mora e wach thieth kod bedo gi ngima makare. Riwri kod Ruth Otieno sa 12 e penj laktar mana e Ramogi TV. Oganda duto nigi pok mopogore opogore. Kata kamano, ang'o maketo pok mari mondo bed mopogore gi jowetegi? To ka gibiro at the ground, gi appreciate ka gineno kaka watimo gigi gi lwetwa. Dibed ni pok mari kelo ni yuto kata loko ngima mag jogo mantiere alwora mari. Ken gi passion, to obro bedo profitable with time. Chenro mar pok opogore rango jogo mantiere gi lony gi talanta mopogore opogore. Kik idek ne chenro makama chieng' tich ang'wen juma ka juma kod Sharon Ong'ao mana e Ramogi TV. Karanga photo. Everybody touch bro. Tich adek en terie golo machon. Teacher Beach, Sukus Owake. Lisa, olingo mamae,
Kete manaka kod Papa Vic. Ngoma wake wuok tich nyaka tich abich saa 10:15 odhiambo nyaka saa 12. Ngero kamano nyikwa Ramogi kuom kete Ramogi TV ka wachikunu wabiro bedo gi wendo Professor Collins Odote men jalony weche mag telo mondo winjane ni to kaka weche dhi od bura kuma jotend migepe mogwel koro ipedho be gidhi maber koso gidhi maber mane mbaka modago kode kaendi Professor ero kamano ahinya kuom wasichegi isewinjo kaka jo od bura piedho jogo mogwel gi migepe mopogore opogore to penjo ma gipenjo gigo be gichimo kuro in kinene. Ero kamano ahinya Trevor. Apani kod wang'eyo ni mondo ka gichimo kuro kalo gichimo kuro nego ng'eny to penjo mag penjo go gia kanye. Kane wakalo chik manyien 2010 no waloko kaka yiero jok matelo ne ministries miluongo ni waziri. Ngejo chon ne lando gelanda e radio. Ni jaduong' Moi no lando Trevor kaka jatend kama to no wachi ni gima jatend piny nyalo timo en mana nominate gi to bunge nyaka temango nyaka piedhgi kae to bang'e jo bunge no kalo chik miluongo ni Public Appointments Act. Chik no wacho gik monego penjigi. So ng'eny gik mineni penjogi ok en gik ma jogo gola e wigi, gin gik manie chik. So ok apani tabu en to gik mipenjogi go be gin gik mochimo koro koso kochimo kuro gin e chik. Tabu ni kama chielo. Tabu ni kanye? Tabu kama nitiere en gik moko ariyo. Mokwongo en ni king'iyo nyaka ne wachak penjo gigo 2010 jo Kenya penjo to penjo nang'o ngeche ji te chalo ka gima timang'o kalo penj okine nitie ng'at ma ka ng'ane rach to ng'ane dhi timang'o dhi dong' jo Kenya lo nyisi ng'ane kanu waneno kata penjo mani penjo ka ok opane gi timang'o gikalo to bang' ka report biro to gikala mane tabu mokwongo mawuoke. Tabu mar ariyo machalo wuoke anapani no wuok sane en ni to ere kaka ji nyalo ng'eyo ni gima jogo na wacho botimore nane be en adieri. Ngeche sani king'iyo gima no dhiera nto ka neno kaka wuono ng'ato penjo to kare kerni en no yiero mana jok mang'eny gomenda kabisa. Ngeche king'iyo jogi tiwiyo ng'ato ni an gi bilion 4 an gi milion 900 an gi milion 700 pesa go gin pesa motorare mathis to jomoko kuomgi king'iyo tiparo ni ng'ani kane pok odonjo e bunge kata milion 100 nokonyal milion kata 50 nokonyal timang'o nokonyal bedo godo e account ne. Koro ang'o momiyo bunge mosebedo higni 5 kata higni 10 oseyude milion 100 koro ji wacho ni nyaka ben en gik moko ariyo. Aidha nyalo ben nitie pesa moko e bunge ka ma ji yudo ma wanjo Kenya wakia kumotema nade kumoae. Mar ariyo nyaka ben ni jogi gima giwacho ni ok nyal bedo adieri. Koro tabu mar ariyo mawuok e mano en to ere kaka ji nyalo ng'eyo to wan ga dinde be jok ma penjogi be ka ng'ato wacho makosa to gibiro joka ni ng'ani timore nade ng'ani wuondowa mag kuonde ma japani nitiere. Wadoga ne wach mar ne kalo mar ji teno nikech in kaka inene be nitie kaka ng'ato nyalo dong' sani ka koro jo Kenya Kwanza mang'eny gi to nie od burano. Nikech maxi momigi be onge ng'ama dhi neno ni kaendi nomiyo 2 ka omiyo 5 omiyo koro jumla oyudo makama omiyo kalo. Trevor mokwongo kapani nitie ng'ama dhi dong' ji te dhi kalo. Gidhi kalo te. Ji te dhi kalo. An gidhi kalo te. Ngeche although ipenjo gi penjo kama ngeche gini be timore samo yiero kaka notimore. Ok apar ni nitiere bunge jabunge manie Kenya Kwanza mabiro timang'o mabiro goyo ng'at gi piny. An mane kuma tabu nitiere ni koro although penjogi penja mondo jo Kenya ng'eni na penje to ka gik samo koro dhi go kura ni ng'ano kal kata ng'ano kokal an gadieri ni jogo dhi timo dhi kal gite kwa ng'iyo 2013 kwa ng'iyo 2017 to kwa ng'iyo kaka sani dhi kal gite. An mane kuma tabu nitiere koro ji penj tang'o miyo waketho sa mang'eny ka duoko to wasetimo waseng'eyo wageni Trevor wadhi miyo 100 wadhi miyo 100 ewi 100 to wakawo sa mar kawo penj. Mane kuma tabu koro wuoke miyo gima ne katibu keto maber mar piedho ji
samoro koro chalo ne jo Kenya ka gima piedho no timbre ngo onge gima konyo godo. Ka ber to nego time nade in kaka jalony mar weche mag telo. Ka ber mondo mi obed yo ma jite wacho ni mato adier ngane no penjo ni to wawinjo kaka odwoko omiyo rem ngane no penjo kama wamiwinjo kaka odwoko omiyo kalo. Ka ber to nego time nade. Apa nitie gik moko ariyo kata adek monego bene timo mokwongo en ni sama penjo gi penjo nego bene wapenjre and jobunge nego chak wacho magiwach ne jopenj ni sama wang'eyo jogi Mike chik mana wakalo ng'amo gi kama en ng'amo timo ng'o ng'amo kalo penj kata ng'amo ko timo ng'o kata ng'amo ko mondo ji ong'e jite kata ng'ama puonjo ibedo gi gimiluongo ni marking scheme to marking scheme ibedo gi pass mark ne kiyudo 50 ewi 100 to ng'ano okalo kata ng'ano okalo koro ber ka sama ipenjo gi ka chik osegik to jogo wacho ni mae kuma chik otimore nade nitiere. Mar ariyo sama gisendiko report makoro gigo gineno nego giwachno ni yawa ng'ani kata wang'e to e gigi notimo ang'ora no ber gigi no richo koro gigi momiyo koro wakale to ng'ani kata wakale to odwa ni kama odhi timo ang'o odhi olok sama odhi mano ok timre mano mogik. Mar adek apa ni jobunge onego ng'e ni kane waloko chik 2010 ne waloko chik mondo bunge wawe bedo gi jobunge mawacho ni ma jo sirikal ma jok moko jo sirikal. Koro jobunge ne ng'e ni tich ma gitimo ne ok gitim ne party gi kende gitimo ne jo Kenya te mondo gimi jo Kenya jok mabeyo gi jok mok beyo. Ker sama yiero ji ng'eny ne onego bedo yiero jok motimo na jok man gadiere ni kalo penj te to kwa ng'iyo 2017 isewi kane although jogi nokalo gi ng'ane to nokobedo tim nade nokonego kal nitie ng'at ma kingi 2013 nitiere waziri manokal majite ne negadiere ni ng'ano kotimo ng'owa okokalo penj pod okale 2017 be nitie at least apalo ng'at achiel manokal majite ne gadiere ng'ano kokalo penj. Jok ma kamago kata obed ma ng'at achiel onego bed ni jok ma kamago okal mondo jo Kenya ng'e na dier ni gine timore maber. Kidhi loka America kuma gimotir sama timo vetting nitie jo miwinjo ni ker notimo ng'owa noyiero but king'iyo samede to ni ng'ane kata noyier ne jok odhi otame koro miyo ji ong'eyo ni kata wan mana jok mopogore ni mage jo Kenya Kwanza mage jo Azimio to ka gik sama koro watimo tich to tijni konyo jo Kenya. To kata kamano nitiere wach moro miwacho mar mwandu mipenjo gi to waseyudo ka ng'eny gi nigi mwandu mana millions motiap to be nitiere tiende penjo gi penjo no nikech mokwongo onge ng'ama dhi ng'eyo machako ilud ni adier nowacho ni en gi bilion 4 wayudo ni en gi bilion 4 to kata bed mana ni en godo koro dhi konyo nang'o nikech bang' mano to onge ng'ama biro duogo wacho ni nyichi chako tich higa mokalo ni en gi bilion 4 sani koro en gi bilion 5 wadwa ng'eyo ni bilion 1 ni oa kanye waonge gi chik moluwo kanyo maber ma ng'ata midhi ng'e mapiedhi mawacho ni pesa ni wacho ni en 4 koro chupa 5 Trevor e book to wach no ber e book gimomiyo book wach no ber en ningeche king'iyo book wacho ni theory king'iyo book wacho ni kopo ne wang'eyo ni sama Trevor donjo ne en gi siling 500 wadwa ng'e ni higni 5 gi kana en gi siling 500 ere ka 500 no nyalo gik siling 10,000 wa mi example achiel sama ncha yiero rumo ka jo Kenya Kwanza nose yombo to no wachore nitiere cabinet secretary maniluongo ni billionaires 4 dong ni winjo gi koro kopo ne timo vetting maber to wadhi sama ne ochak sama ne ng'ano donjo ne en gi pesa di sama koro wuok ni pesa ma en gogi kwa ng'eyo kuma nchutiye kane ere kuma pesa gi oae tabu ma wan godo en gik mokariyo mokwongo ni sama jogi wacho ni waonge kaka wanyalo ng'eyo ni jogi wacho adieri kata gitimo ng'o kata giriambo. Mar ariyo ka gisewache sani apani jok mose ng'ite Chief Cabinet Secretary Musalia Mudavadi ema nigi pesa mang'eny en bilion 4 onge chieng' makoro wabiro luwe kata wawacho ni kanicha in gi bilion 4 higa mokalo higa ka higa onego bed ni gitimo ng'o gitimo declaration mar wealth gi ok wabi ng'eyo ni to nitie wach ni in gi bilion 4 ere kaka sani osechopo bilion 40 onge ng'ama biro ng'eyo koro kogik ne to although gima nomiye kwa penjo ne ber to ok okonywa ng'ech ok omi mondo wang'e ni jok ma kawo pesa wa mag eyo mamibadhi ok wakalo to kopo ne gidonjo to ok gichage mawa pesa moko mano ok timre. Keto koro mano ere kaka doho bende donjo kata migepe moko ma wan go mopogore gine ma giremo penj nikech koro ka jood bura osepenjo koro jomoko nyalo wacho ni gine ma koro nego bed ni giluwo mondo gine ni to pesa ni de medore piyo ruo. Apani en tich ji mang'eny mokwongo do nego bed ni ng'iyo ka wach magipenjo no en adieri koso en miriambo. Mar ariyo
kotimo wealth declaration di ni itero ne ethics and corruption commission onego ging'e ka gin adieri. Mar adek, jo Kenya, civil society, jok modong ma goyo koko mondo kik ji bed gi mibadhi, onego bed ni giluwo bang' ji ka ng'eny ni gini be notimore adieri. To mar ang'wen, kopo ni ng'ato otere kar ng'ado bura, jood ng'ado bura onego dhi back to penj to ng'ani kane wacho kamae to kaka gino osepeyre. Nitiere achiel kuom jok moyier sani mananeno kondiki kamoro ni ng'ani higa mokalo nowacho ni en gi pesa ma kama, to higa masani koro pesa ne osegore diriyo. Onge kaka $200,000 nyalo lokore $400,000 ang'o e higa achiel. Mage penjo monego bed ni koro ji timo ang'o, ji chako penjo to kapani wapenje moromo. To kugik emomiyo although gini wacho maber ni ok okonywa, ober mathis. Ngech omiyo koro gik mane opondo watimo ang'o, wachako ng'eyo. Ngech kata in gi an koro wang'e ni kare Musalia mane jok moko woni onge pesa ja, kare en gi bilion adi? En gi bilion 4. Kare jok moyier gi te onge ng'at man gi pesa mathis moloyo $2,000,000 manyalo bedo waziri. Koro waji chako penjore ka titi penjo kara an Trevor masetiyo ka higni mang'eny, ang'o makare matimo marach momiyo an kata $50,000,000 tamatimo nade otamachok. Mage penjruok monego wachak penjore kaka jokenya. Be penjo madwa penjo ni ka koro ji moyier te mondo chung' ne migepe go gin joma nigi milion mang'eny kamano, mano ng'iso nang'o e telo? Ng'iso ni nitiere kaka oyier ji ma ng'ama onge pesa ok nyal telo, koso ang'o matimore ka, koso jogi miyo mana jogi ma ging'eyo tijego? Trevor, andiko juma ka juma, to juma ne kancha ndiko nchacho ni tabu mwasebedo godo kana wacho wach mar jopuonj. Tabu mwasebedo go e Kenya ka ni waketo ni siasa e profession maduong' molo gik moko te. Tapa ni gini kawuono nyisowa. Ngeche king'iyo jogi, ng'eny gin gangi nang'o? Gin jo siasa. En ng'at ma aidha osebede siasa orincho chunge siasa. Koro gini dwa nyisowa to kare siasa ne ma pesa to manade? Ema pesa ng'eny, mano mokwongo. Mar ariyo, ng'ato nyalo chako penj to kare jok ma king'amo dhier be nyalo timo ang'o? Be nyalo telo. Ng'ato biro to en wach an man gi $100,000, an gi $500,000, to koro an wuodo lo man gi $30,000 ni. Be ne yiere chiemo moro mondo abed ang'o? Mondo abed jatelo. Ng'at machielo penj to kare an jaboda boda mawuok Kasego ni ba nyalo bedo jatelo ka jok mikelo ka gin magi jok magi in kiwinjo ka wetu ni an gi $1,800,000 chalo ka dhi sikul to kare an mama no miya chapat, an mama no miya mandas, ito kidhi to in mana gi long ma piere oyiech. Mane tabu magino wach timonwa. To mano gima joma koro ni sirikal nowuok oko ka ng'iso ji ni wanto tendwa en mar joma onge go, joma niyo gi ohala mar aswekra, mage joma dwaro kete e sirikal. Koro singo ne gilokore koso mano giminyiso ga mana ji seche ma koro kura idwa go, kaso bang' mano to kata gilokore gimang' ni tim bende koro onge. Nikech ko penj gi ni to ei jogo ere ng'ama de wach ni piny mogik en ng'ama nigi $100,000. Arito jamama mboga gi jaboda boda mondo ayud at least kar bedo cabinet secretary ka to sabagi jok momigi gin jok manang'o gin ma $1,300,000. Koro ageno gik moko ariyo. Mokwongo ageno ni moko ibiro miye tich mopogore, to mar ariyo ma en tich ne jok man gi pesa mang'eny modhigi, nyaka ging'e ni kata gidhi gi pesa mang'eny to jok monego gitinegi, jok manogonegi kura ok jok man gi pesa mang'eny ka gin ng'et magi osiepegi, nyaka gitine jok ma noriedo chakre okinyi, mine moko manie chiro ka to gi jok mariembo pikipiki mane giwacho kendgi, mage jok modhi timo ang'o, mage jok modhi tiyo godo, mage jok manyagi koga. Ng'eche sirikal ka telo ni jok mosedonjo ka mokwongo ji 22 maneno ka at least gi osewacho nwa gi dhog gi kendgi ni gito gin mama mboga to gidog gi jo boda boda, gin jok ma gin jo milionde kaka jo dalawa moko wacho. To kaka jalony e weche mag telo, ndiko jamwandu gi ndiko ng'amudhier ere maber? Nikech nitie jomoko ma be wacho ni jomwandu gi ema nyalo rito ohala nikech ging'e kaka igo ohala, emomiyo gin gi mwandu go. Jomoko wacho ni be kindiko ng'amudhier gima obro kuongo timo en temo obro manyo kaka onyalo soyo pesa e mfukone, omiyo afadhali ikaw ng'at ma nigi mwandu. In kaka jalony e weche mag telo, ng'ama ber kondiki? Ng'ama ber kondiki ok en ng'at man gi mwandu kata ng'at ma onge mwandu, en ng'at man gi tim. And mwandu kende ok matimo ang'o, ok makel tim. Nitiere jok man gi mwandu e piny ka mang'eny matimo tich maber, iwinjo ni jo philanthropist ma tich gin makonyo jopiny. To nitie jok ma mwandu go ok tim gi rade, ok rom gi.
moro na giyudo mamwando gi mar kwelo koro gin kwelo ne magitimo nade ging'eyo to nitie jok modhier mana fas mar kwelo ma pok gitimo nade ma pok giyudo koro gimonego wang'e mwandu kende ok apani en tabu an mwandu ok rach gima rach en ni ng'ato noyudo mwandu gi yo machal nade ka noyude gi yo mar mibadhi to mibadhi ne mobiro timore mobiro dhigo mbele to ka in ng'at ma kite rach koda in gi mwandu kod ionge godo to kido marach ne mibiro timo ang'o mibiro tero sirkal king'ama kibiro teach citizen ka Trevor to iwacho ni bisa 12 to in ibiro saa 8 kata idhi koro ibed mana chief cabinet secretary kama Musalia odhi pod ibiro madhi tich 8 koro kapani mwandu kende nyalo miyo ng'ato bed ng'ama ber kata ng'ama rach gima miyo bedo ng'ama ber kata ng'ama rach en mwandu neno oseyude gi tich matek oseyude gi yo mamibadhe to kata kamano be nyocha waneno ka ogai mar jomin buche DPP nchogolo ge penjo moko manche dhi e do ka iwacho ni samoro ntiere moko makoro gidwa yalo oko kaka mar Aisha Jumwa Giri mano nyiso ni sirikal ni nokotiyo maler ndalo mane gitero ji e doho koso nyiso ni koro nikech sirikal olokore koro ing'uono ne ji to mana joma tek ok wabing'eye gi sani en achiel kuom gik moko ariyo samoro nyalo bedo ni sirikal manchokalo cha nok ti maber negi mako mana jok motimore jok moko mag siasa to mar ariyo be nyalo bedo ni sirikal bolokore momiyo gimo jogolo tabu magino timo Trevor ma kuma nego wayuage en ni kuom tim to gi samo time ok okelo mondo koro ji ng'e ni ofis mar DPP no en tich ofis motimore maber koro ji chako mana ng'eye ka ji chich ni aidha chon cha ni timo tich jo siasa or sani itimo ang'o itimo tich jo siasa gi yore te oketho ofis DPP manitiere sani olapani jatelo manitiere kaka DPP jatelo Haji obiro bedo gi tich matek e dweche gigi mabiro kapod otiyo ng'eche ng'ata mang'eye biro ng'eye gi kaka joluo wacho ni gangoch tiang' ng'eche en ng'at ma kowacho ni jogi ne natimo yo marach tiparo pando kare chon cha ni rach to kowacho ni gini natimo yo maber to wacho ni kare sani bedo ng'ama rach koro either way o ng'ama rach ka koro watieko profesa en ni koro gisedadho ji 15 puro dong ji 9 ang'o ma diher winjo koso gidong gidhi adhia mbele ka gidhino koro apani gidhi tieke kaka gidhino apani onego ging'e bang' mano ni giwinji ni jo Kenya to gini jo Kenya wacho tie kuro peyo mondo uchak tiyonwa ng'eche ukethonwa sa koro nyaka ging'ere akwayo speaker Moses Wetangula ni bang' ka nafas nyosewuok ong'ire to penjre ni wan kaka bunge ere kaka wanyalo konyore mondo jo Kenya onewa ni tich mwatimo ni en tich matimore tich makonyogi to ok en tich mokethogo sa nafas othis godo to kotieko mae takwaye okawe nafas mondo chak ng'iyo ni gini watime uru maber molo kaka wasetime ngeche magisetimo wigni twinjo ka jo Kenya te wacho gitieka chalre to mano ok ber ne doho ngeche koro doho ema kare kaka jo Kenya ng'iye dok piny ka kar dhi malo erokamano main kaka inene to jogi te dhi mana kalo abiro chiewo juma manyien tich adek kapana abiro chiewo kaneno gi State House ka gichamo muma gite kaka noyier gima erokamano Professor Collins Odote ben jalony e weche mag telo konyisowa gik madhi mbele e od bura kanyo jo od bura dayo dho joma koro luongi mondo bede jotelo mag migepe mopogore opogore gisedadho ji 15 pod odong' ji 9 wadhi e yweyo moro matin koduogo pod wan gi weche manyien mondo kelonwa chenro marwa mar Oimore kaka kidhi mabor ahinya. Nyakoromoge Juang, chenro mar Rupiny biro ni pile ka pile, wuok tich nyaka tich abich, chakre sa 12 nyaka sa 5 onyango, kama wakelo ni weche manyien kod nonro mar gazet. Wakelonu twak mong'ith, twak magero ganda. Chakre Rupiny, wakelonu jolony ka warango chal mar piny Kenya, kaeto wadonjo nyaka chenro mar mbaka oromo. Ei mbakano, watude kod reporters magwa e kor gwenge, e counties mopogore opogore ka gimiyowa weche matuch. Magi duto inyalo yudo achiel kachiel e mbui magwa mag Facebook, Twitter kod YouTube. Tudri kodwa an Sharon Ong'ao. An Cleophas Oluoch. Kachiel kod an Joyce Oduor. Machiegni nikech ma en Rupiny.
Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Chal nade? Chal ka gimi kaka ng'iyo sim gi pacha te? Kiki ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rali manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamora mora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gi tuch kod gik mamoko ka gi timore kuno pugre pacho ka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. Warwako kende chenro mar Oimore. Jatelo manyien mar obila mag kwach kich ochamo muma mar apis ayanga Amin Ibrahim Mohamed opuodhi kaka jago makao kar George Kinoti. Osingo mar tiyo ne jo Kenya yo mowinjore kendo jiwo arita kwe bende. Chris Owino nigi ler mar wachni. E lokrok mar telo e duol mar okwach kich mapacho kae, Amin Mohamed Ibrahim ochamo muma ka jatendo okwach kich mar adek ka singo mare maduong' en telo ne okwach kich madhi tayo tije ne kalore gi pend chik. That I will endeavor to lead the DCI in the most professional manner and adhere to the supreme law of the land, the Constitution of Kenya. We shall also endeavor to respect human rights while being firm and fair as we stick to the mandate given to the Directorate. Bad migao mar okwach kich e bwo telo mar jatelo machon George Kinoti ne obedo ka yudo seyo kowuok kuom jotelo mag Kenya Kwanza ewi mano mane giwacho ni en tiyo kod DCI e chwalo ajenda mag siasa. Amin Mohamed man gi lony e weche mag timo nonro osingo mar duoko yie mar jopiny kuom DCI kuom timo nonro mapiyo kaachiel gi rito ratiro mag jopiny e kinde tayo tijegi. As a service, we shall make sure that we adhere to our constitutional standards and fundamental freedoms. We shall ensure and endeavor to make sure that Kenya will be a safe and secure country for all the people that live therein. We shall conduct our investigations professionally, expeditiously, and see to it that we bring our members of the public on board and see how we can bridge the gap and inspire confidence in the office of the DCI and my officers. Mabiro ndalo machuo kende tok jatend piny William Ruto wuoyo oko bado bila moyedhi mong'ere kaka Special Service Unit. Jatend piny oketho bado bila makamano ka otudogi kod ne kod lal ma oyaye makinde ka kinde mag jopiny e yo ma okong'ere. Amin Mohamed wacho ni e bwo telo mare DCI biro tiyo e bwo chik kendo miyo luor ratiro mag jopiny. Wach makamano bende oser lwedo kod ogai mar doho Martha Koome ma oparo ne Amin kod apisas mage ni nyaka gilu chik e kinde duto magichwalo tijegi. We in the criminal justice system rely on the investigations that are carried out, and without investigations we will never succeed. I have no doubt that in the performance of your duties you will continuously observe the rule of law and you function within that remit of the law. Kaoloso e kindeno, jakom duol mang'iyo tije mag obila e pacho kae Eliud Kinodhia okwayo Amin Mohamed mondo kony apisas mage kod lony mare e timo nonro. Kinodhia bende onyiso geno mare kuom telo mar Amin Mohamed kendo kwayo jopiny mondo bed kod yie kod DCI. And I want to assure Kenyans we have now the right person on the job. Regain your confidence in our police service. We have competent people. They will serve you the way you deserve to be served. I have no doubt in my mind that you will execute your constitutional mandate with effectiveness and positive impact
given that you are a distinguished professional with invaluable experience counting to 33 years. Motelo ne tendo kwach kich, Amin Mohamed ne jatelo mochung'ne weche ma iye e bad migawo mar obila. Amin Mohamed bende nigi lony ewi timo nonro ewi kuo mag bengi, ka bende ne otelo ne nonro ewi tulo mag yiero mar 2007-2008 e hoho mar okak. Ting' maduong' mochomo Amin Mohamed kod kweth mare en duoko yie mar jopiny kuom DCI bang' yudo sayo mathoth kowuok kuom jopiny kod josiasa e higni mokalo. Amin Mohamed okawo kar George Maingi Kinoti mane ogwe tawo tok William Ruto ka otelo kaka jatend piny Kenya mar abich. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. En lit ne familia mar japuonjre moro manyako mayangore ni onegi e gweng' mar Anyuro manie sub-county mar Kadibo e county ma Kisumu. James Okoth miwa ler ewi tho mar japuonjre ma jaskund sekondar mar Bunde. Uyo koro okwako lwasi e gweng' ma Anyuro, Kadibo sub-county bang' nek mar rawera manyinge oseangore kaka Wendi Achieng' ma bende en japuonjre e skund sekondar Mabunde. Achieng' ne oromo gi tho mare e yo mapok oyangore e kinde machuok kende bang' goyo oriti ne jonyuol mage kowuok dhi nindo e od dane undamo machuok koae odgi. Kata kamano, wach ne ochopo ni Wendi osewito ngimane. Ne wan kode e yot nyaka saa 4 otieno, odhi nindo saa 4:30, koromo saa 5 to nindo gi jowadgi, to ng'ato gone simu luonge ni biane ane wi aora ka machalo duol mong'eyo. Koro kaka nodhino ok oduogo, to ne mwaduogo romo godo konege to kete i aora. Koro ka na beti tok dala waka kora kwayo, to ayudo ni nyathi moro kijana ma jater dhok modho emo kwanyo nyara e pi, kosike ochwoye gi pala didek mosike pi. Anyuola mar Wendi ywak kalure gi lal makamano kendo gipare kaka rawera manyocha nigi luor mokalo. Nyathini en nyocha ok ongialre, en ng'ama kioro nyalo dhi chap chap, oduogo ni sechego, oduogo ni report. Ringre Wendi Achieng' ne odogo yudi e mitaro magembo skim kama ong'ere kaka Gembo Kanal. An mana akwayo ka endi akwa dhok, koro kana kelo dhok modho ka, to koro kago dhok mondo ng'ad kama endi tarado gi body mar nyakono konindo kete pi kanyo. Koro kaka nanene no to koro aluongo jokwath wetega mane kwayo nyaka wuon gi be ntiere kanyo. Koro kana aluongo mobiro ema koro wuon gi ma obedo identify ni mano ne nyare. Gimotimore ni en gima wan kaka jo sirikal ok wagom ni gima kama otimre. So up to now investigation pod dhi mbele. Mang'eyo ni kadiponi ng'ato moro nitie manyo timo gima kama, to nyaka ukawne atua moromore gi sheria kuom timo gima nyo timore ni. Jodak magweng'no koro odak gi luoro kalure gi wach mar nekno, kendo mae e kwayogi. Koro wan be gimadwa wach ne jogo security uchunguzi dhi nyime, gikoni nyaka ng'ere gimotimore, nyaka ng'ere nikech koro osebedo lwet sirikal, gimonyalo wacho onge. Wan gimonyalo wacho kaka jogo gweng' mantiere ka endi, mano gima ne pok otimore e area ka, koro nakwayo arita kwe mondo uchunguzi mondo otimre mapiyo piyo mondo ofweny gima ne otimore no. En lal maduong' ne anyuola Wendi Achieng' kane igeno ni rawerano ne dhi tieko sombe kendo dongre kaka jowadgi mamoko. Lit omakogi kendo gikwayo obila mondo oru nonro mondo oyangi gima ne nyalo kelo thone. James Okoth, Ramogi TV, Kisumu. Wamedo lemo ne familia no makuro sani nigi kuyo. Kwadhi mbele ni speaker mar od bura ma Nairobi Ken Okeyo ong'ado bura ni riwruok mar Azimio la Umoja e kweth mar MCAs mathoth e od bura mar county ma Nairobi ka. Okeyo lero ni kaluwore gi oboke mayango MCAs mag county ma Nairobi mane ogo chapa kod duol matayo yiere pacho ka men IBC. MCAs motenore kod Azimio gin 67 ka ipimo gi 53 mag Kenya Kwanza. Gino manyiso ni gin e kweth mathoth. Wacho ni magi kinde mayao chenro mag od bura no mane otelne kod gavana ma Nairobi Kai Johnson Sakaja. Duond bura mar UDA ne ondiko ne speaker ka wacho ni Kenya Kwanza e kweth mathoth e od bura mar moloyo Azimio la Umoja.
no honorable member has indicated to me, either verbally or in writing, to have left any of the coalition. In addition, the Almighty God has been gracious enough to keep us all alive. I am therefore persuaded and find the both two coalitions are still intact in terms of numbers in this House. I must also, at this juncture, mention that we have 3 independent members in the House. In view of the above findings, honorable members, it follows therefore that the Azimio la Umoja One Kenya coalition is the majority coalition with 67 members. One of the most important responsibilities of the Nairobi City County Government is to support needy but bright students through bursaries. Eot mar assembly makaeni. Kora aparo ni en gima ber ahinya. Mheshimiwa Munuvi kama nyalo yudo basari mondo pile pile ka tam chakre wanyalo chiwo basari wanyalo konyo jopiny kabisa nikech yeo wachoga the future of tomorrow depends on how we grow our kids today. So education and first priority in anything. Koro kanyo aneno utimo gima ber kabisa. Wadong mane kaunti kanyo ni chenro mar goyo kogno jotend migepe 10 mane owal gi gavana ma Oimore Gladys Wanga biro chakore ayanga wuok tich juma manyien. Chenro mar dayo dho jotend migepe ma owalgo ibiro tim gi komiti mar ji 5 ma ochung' ne gwelo e od bura mar kaunti ma Oimore. Speaker mar od bura no mabende ene jakom komiti no Julius Gaya okoni ne giseyudo listi ma oting'o nyinge jotend migepe ma ogwel. Gaya osingo ni gibiro mana puodho jotend migepe mani kod lony kod mago mochopo kar dwaro mar chik. Betting wabotimo ka on the 24th and 25th. Approval, betting or approval hearing is one thing. Then after that, the committee will retreat for report writing. Committee bo dibedo piny kamoro to ndiko report based on gik ma ji owacho ka samotimo vetting cha. Koro ndiko report kae to ndiko report no to wakelo ne assembly ka by tarik 1 ka tarik 2. Koro the assembly, members of the assembly debate on that report kagi kale to with the governor as authority to know to appoint. Pod wadong mane counties kanyo ni moko kuom jood bura mogwele county ma Mombasa kod otiko mar UDA osingo mar keto tesre tend county ma Mombasa kata obedo ni gine maginok e od bura mar county no kane giloso gi jofwambo weche bang' bago romo margi mokwongo tok yiero jaod bura mogwel Samuel Moura. Kata kamano gikoni giikore mar tiyo kanyakla gi tend Governor Abdulsamad Sharif Nasir. Giko ne achiel kuom gi agenda mane gidwaro keto e nyime en neno kaka ginyalo jolo jopiny to chutho kaluwore gi gharama mar ngima moseidho. Waomba wote ambao tumetembea pamoja nao katika siasa zetu za UDA tuendelee kushikana ili wakati ambapo tunaangalia serikali utendaji kazi wake tuwe tuko na nguvu za kutosha, tuwe tuko na support ya kutosha, kwa sababu sisi tunatoa ahadi ya kwamba ile sauti badala iliyokuwa inakosekana katika kaunti ya Mombasa, we are there to stand for it, na tuko tayari kusimama kwa ajili ya haki ya wengi ambao imekosekana katika serikali hizo ambazo zimekosekana. Vile tulivyofanya na lile ahadi tulionalo ndani ya chama, tunawaahidi wakazi wa Mombasa muwe na subra, muendelee kuwa na imani na sisi na rais. Kama mlivyoona aliweza kutoa ahadi zake wakati wa campaign, na nadhani kama ni mfuatilizi wa siasa za rais wetu William Samoei Ruto ameweza kutimiza zile ahadi zake. Wale mko nje ambao mtatizika, mtaka kuingia chama cha UDA milango iko wazi. Karibuni. Tunawaambia pia wale ambao wanataka kudefect msingojee paka 2027. Sasa ndio wakati. Citizen Digital maen yor mbui mar keyo weche yo manyasani koro nyono higa achiel nyaka ne chake. E thuolo no oganda oseyudo weche kokale Citizen Digital kendo kambi mar Royal Media Services pod medo singo ber mathoth mabiro dhi nyime kaendi. Lydia Okeyo nigi ler mar wachne.
Higa achiel osekalo nyaka ne chak Citizen Digital ayanga. Maen yor keyo weche yor mbui mabende oting'o wang' jowi kara TV stations adek magin Citizen TV, Inoro TV kod Ramogi TV. Bende en kod kidieny mar weche mikeyo e yor andika. Only in digital. Well done, guys. Yor keyo weche no bende oting'o nyakalondo 13 moriwo koda ka radio Citizen, Ramogi FM kod mamoko duto mane bwo kambi mar Royal Media Services. Jata tije mar kambi mar Royal Media Services Wachira Waruru onyiso geno mare ni kato bedo ni entiere thuolo mokwongo e yore keyo weche mbui ma pachuka Citizen Digital pod geto goyo kenge bura moloyo kaka osegoyo. The performance of Citizen Digital has been phenomenal. We launched it a year ago, and within 3 months, it had become the #1 news and entertainment app in Kenya. Citizen Digital is anchored on the very strong heritage in news production that we have here at Royal Media. But being #1 is not enough for us. Our goal is to expand our offering to cater for the needs of a diverse audiences. Happy birthday, Citizen Digital. I can't believe it's only 1 year. The growth is amazing. It is the biggest digital platform, whether you're talking about news or information. Citizen Digital experienced tremendous growth in only 12 months. Jatend chenro makeo weche embui wa higa mwaura ojiwo Kenya mondo med siro Citizen Digital kochiwo singo mar bero chenro mage. Citizen Digital has grown in leaps and bounds over the last 1 year. In fact, once we put all our offerings in one basket or under one roof, the feedback from the public has been simply overwhelming. We're so grateful for accolades such as, the #1 platform as per the Reuters Digital Institute, our top ranking on the Google Play Store in the news and magazine category, and also our partnership with the Google News Initiative Challenge, which will enable us to broaden and deepen our content on the Wananchi reporting platform. And I know there's a lot more coming up. Can't wait. Citizen.digital is the place to be. Jatend chenro mag weche manyien wang' jowi Ramogi TV Joseph Bonyo ochiwo puoch gi pak na Citizen Digital kabende omedo jiwo Kenya mondo metiyo kod yor keyo weche no. It is now the #1 digital brand in the country, constantly updated 24 hours a day, 7 days a week, which makes it a priority portal for anybody who is interested in consuming not just Kenyan news but global news. Jolendo mag Royal Media Services bende onyiso mor margi ne okenge ma Citizen Digital osegoyo. Download the Citizen Digital app from your Google Play Store, App Store right now. And you know why? They are #1. Happy birthday, Citizen Digital. Keep doing what you do best and keep reaching for the stars. Citizen Digital is no longer a baby. It is now 1 year old. A year, 365 days. Eseche ma oganda medo bedo kod yote yudo weche manyien kokalo kuom simbegi mag ong'we yamo, Citizen Digital singo chiwo wechege yo makare kendo mana kaka owinjore. Happy birthday, Citizen Digital. Happy birthday to you. Lydia Okeyo, Ramogi TV. En puoch gi pak ne Citizen Digital, jatenda Joseph Bonyo osewacho ni Citizen Digital kama nyaka koro jite bede akia pengo. Jatelo osewacho manen. Kodhi mbele ni sirkal koro wacho ni osechwal chiemo moromo mag kony ne jogo ma gwengegi oro okwako. Jagoro mongirore migao mar chenro mag oganda Nelson Marwa emano yango ma ka okoni sirkal osewuok oko mar reso nyithindo, mine e kind ji mamoko bende. Marwa koyo jogo duto mani kod loche mag piny owacho mondo mi otergi e apis mondo konye tero chiemb kony kuonde mopogore opogore. Bana jamaa wako na also came and they eat and arrest you. Hakuna shida ya chakula, mumeona serikali imenunua chakula ya kutosha. Kuna mchele, kuna maharagwe, kuna corn beef, nyama
na tunaomba hii nyama ipelekwe kwa mashule, isiende kutumika na watu wazima. Kuna mama expecting mothers, kuna lactating mothers, na napenda kuuliza zile ministries na departments ziko na GK lorries zote, tunaomba kwa heshima wasarende hizo lorries kwetu. Tukipata lori ya serikali kimangamanga ovyo ovyo town hii, I can assure you hiyo lori I will arrest it, it will come and carry food, ipeleke wananchi huko, kwa sababu hiyo ni mali ya wananchi. Nyasi mar mashujaa maiga ni chwalo nyaka gwenge kendo jopiny dhi bedo gi thuolo mar dhialo thuondi maggi kaka Chris Owino leronwa. Jagoro mongirore e migawo mar arita kwe Karanja Kibisho nyose yangon ji maromo 22,000 igeno ni biro yuoro e nyasino e alap ma Uhuru Gardens e buore Nairobi. Counties mopogore opogore ma pacho kae bende biro dhialo nyasino ka county ma Kisumu chano yango nyasino e alap ma Jomo Kenyatta. Kiny wan wabed gi governor mwaluoro mohero Professor Anyang' Nyong'o e grounds mag Jomo Kenyatta Sports Ground. E county ma Kisii nyasino ibiro taya alap magusi kendo jodak ma e county no ogwel mar yuoro e nyasino. County no bende osingo ni biro ko jodak e alap no e neno ni nyasino odhi makare. County Commissioner will be present to read the speech of the president, and so we urge members of the public to come and participate in the celebrations. The ward administrators will be transporting people from the ward. County ma Homa Bay moko kuom jodak ma e county no ne oyango thuondi maggi e kinde ma ichano dhialo odiochieng' mashujaa. E buwang' chieng' kara mashujaa mara mokwongo en Raila Amolo Odinga, ka waparo kaka osagolowa piny mar mudho manyaka sani wanyalo bedo gi ler, wanyalo wacho gimoro ka wan gi shida. Agone Nyasaye erokamano. Namba 2, agone janyuolna te erokamano, minwa gi wuonwa emomiyo pidha magik nyaka kama ntiere ni. Mar 3, adwana ng'is joka Nyanam ni suja machielo en Raila Amolo Odinga. Iyudo ka jok moko tho wuoya ni kawuono dwa pingo Raila. To tich mar Raila Odinga otiyo. Otiyo makata ok obedo president otiyo nikech okelo freedom waneno ka. Mawinjo ka nyithindo mane ok ong'eyo kuma noaye wacho niya ni Raila joga ahinya. Ojogi nade to in iwuonni to meru gi wuoru okedo ne mowuok. Anyuola mag jogo mane okedo ne piny bende ogolo ywak margi ne piny owacho e rango dak maggi ni mar gisebedo ka gidak e dhier kendo ok dewgi. Bende gimedo ni idhialo odiochieng'ni ni mar jonyuolgi nowuok oko kendo chung' motegno e kedo ne piny. There are those who were more affected as a result of the actual fighting and so on. Obviously, it would be a good idea if the government picked up a few of those who are still alive and were literally actually affected by the effects of the Europeans when we were fighting them, so that at least they see the difference. E kind oganda Luo, historia menyo moko kuom thuondi mane okonyo Kenya e kidienje mopogore opogore. Jaramogi Oginga Odinga en achiel kuom jogo ma sigandgi pod imedo gol gi ji mane oyudo thuolo mar ng'eye kane pod ongima. Millicent Odhiambo nolimo moko kuom thuondi makaluo. Jaramogi Oginga Odinga mane en jalup jatend piny Kenya mokwongo en achiel kuom thuondi ma historia yango ni okedo ahinya ne uhuru mar piny Kenya. We cannot in any sense be more advanced than our teacher and master, whom I think is much more advanced in political outlook in this country than we are. E gweng' ma Kobongo e Ikano, Nyando sub-county, wayudo jaduong' Odungi Randa e dalane oyawo dhod chunye kendo leronwa kaka nong'eyo jatende manosenindo jaduong' Jaramogi Oginga Odinga. En adier makende nabedo machiegni gi Jaramogi kuom higni mathoth, to ok an kenda. Jaramogi ji obedo ko mang'eny, to an to koro aduong' abedo kode last nyaka dei machieng' koro odhi yweyo. Nachal ng'ama iluongo ni ambassador ma mare e yore mang'eny. Koro watimo gimoro, dhi tim gini,
Kit Jaramogi opimo gi mar bende manosenindo Tom Mboya ni mar jotelo ariyogo ne ni kod chia mag telo kendo ne gihero somo kod dongruok mag oganda Luo. Jaramogi wero wach mar somo to ne ok en kende, ne giwuok ji ariyo thurwa ka. Tom Mboya mane yamo olalgo tarik 5 dwe mar 7 higa 1969 odiochieng'. Tom be nohero weche somo. Mboya okawo dhano motero oko machalo lo e gima nyonyuolo Obama Junior makoro bedo president mar Amerika. Machielo Raila nyo prime minister ka odhi Jerman. To ok en kende, ji mang'eny. E twak mare kod Ramogi TV, oyango moko kuom jodong Luo wetegi kaka thuondi ma bende ne gikedo godo matek ndalo Jaramogi. Sir mane gimiyo jaduong' Jaramogi nomiyo giyudore e od twech nyaka gi jaode mane minyoro. Maka utra nyati to magi borwake sel Kisumo ka. Ewi mano, opimo Jaramogi gi wuode ma Raila Amolo Odinga ka bende opuoyo mokalo pend chike mane Raila okelo mar loch gwenge masani tayo Kenya kowacho ni gin chike mopuch makelo telo machiegni gi japiny. Jaramogi was down to earth like his son Raila Amolo Odinga. Loch mar kongwene Raila wuongo. Devolution to bendi nikech en gimo yawo wang' ji. Sa malo to biro ka. E dhialo thuondi mag Luo, mine bende okodong' chien. Komachielo, Mama Grace Akech Onyango en thuon kaluwore ni ene miyo mane okwongo bedo meya kod jaod bura e higa mar 1965 kod 1969 koluwore kamano. Omedo jiwo joma mine ni kik dog chien e manyo telo mapacho kae. Daher mondo mine kotelo to gibed joma nyal tich matek kendo mabagwa ji ni choto kadwa tiyo nigi. Nyare maduong' Paulina Kwacha wacho ni kata obedo ni sani min gi jahigni 98 kendo dende keng gi mor kod okang' mar telo mane ochopoe. En mama manotiyo matek makata wan ok apar ni wanyalo tiyo mwachop kama notiyo mogike. Koro mano osemiyo wan very proud of her. Kendo walamo ne mana Nyasaye nomed kure kaka kure ni. Pauline bende goyo erokamano ne sirikand kaunti kuom dhialo min mare bang' loko kendo luongo social hall machon mayudore Kisumu e nyinge. Geno mar jodongogi en neno ni nyasi mar Mashujaa otigo e dhialo jogo duto mane okedo ne piny Kenya. Gikwayo piny owacho mondo de wang' thuondi duto mosechiwore mar kedo ne uhuru mar piny Kenya. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Piny owacho mar kaunti ma Migori ochako chenro mar donje winjruok kod riwruok mar Hemophilia Society Sickle Cell Federation of Kenya kaachiel kod German Doctors madhi neno ni chenro mag kedo kod tuo mar remo kata sickle cell anemia kod hemophilia ochopo kare. Winjruok ma kamaendi mayande ochaki kod jaod gavana ma Migori Agnes Ochilo kaachiel kod jaod jalup gavana ma Migori Evelyn Mahiri igeno ni dhi konyo e ting'o malo weche mag thieth ne jogo mani kod tuochego. Gavana ma Migori Ochilo Ayako wacho ni piny owacho mar kaunti ma Migori oikore mar neno ni gichopo e winjruok makare kod riwruoge mar neno ni kaunti ma Migori obedo kod kar thieth mar tuo mar remo men sickle cell kod weche thieth mamoko bende. Sickle cell patients in Migori County so that they can also get better health care, and also with this partnership that we are going to sign, it will come to the fullness. We now are working on an understanding, an MOU that will lead to the establishment of a clinic, will lead to empowerment of our CHVs so that they know how to reach out to affected
and afflicted people. Came across my friend Eunice. Eunice is over 40 years and she is a warrior and she's fighting. So I said, is there anything we can do for our county that can also enable our children to grow up even if they have sickle cell? We have come to this great county because we know that the scourge of sickle cell anemia is still in the community. So we want to come here to create awareness, create support groups, and partner with them in terms of matters of linkages, in terms of attending clinic. Chal nade? Chal ka gimium kaka ng'iyo sim gi pacha te? Kik igum ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rali manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo. Kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamoro amora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gi tuch kod gik mamoko ka gitimore kuno pugre pacho ka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. The league tables are taking shape. Winning on Shabeki.com is getting easier. Enjoy highly boosted odds on the English Premier League, French Ligue 1, Spanish La Liga, Italian Serie A, and many top leagues only on Shabeki.com. Kuwa Shabeki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabeki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabeki.com. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. En chenro mar usiku sako wachoro thum mar benga gi ohangla kabiro komakore ahero nyakoma hera makata onge. Nyayudo e mbui mar Facebook, Instagram, Twitter @Ramogi TV #Ramogi Night. Inube idalawa kanyasoro dalawa. Inube idalawa kanyasoro dalawa. Miparatari wacho ni mitasali pekmeli. Watio mate kijoka nyana. Lungani DJ ko local instrumental one ma one tie. Lungani ninja the entertainer to ma and Ramogi Night. Ramogi Night. Teacher Beach Sangwen Otieno. Jatend Kenya William Ruto koro jiwo kembe maloso mwandu e pacho kaendi mondo med yaro ohala kaka yo mar chiwo thuolo mag tije kendo dongo uchumi mar Kenya ka. Ruto mane romo kod weg kembe maloso mwandu e pacho kaendi ne owacho ni Kenya medo mana nyiewo mwandu mathoth kowuok e pinje maoko, okang' madino thuolo mag medo dongruok e thurka. Edwin Okoth nigi ler mar wachni. E romo mane obagi kod riwruok makelo kanyakla kembe maloso mwandu e pacho ka Kenya Association of Manufacturers, Ruto ne ojiwo jolos mwandugo mondo gimed mayino e loso mwandu kaka achiel kuom yo mabiro loso thuolo mag tije ne oganda maromo milion 1 kuom higni 5 mabiro. Who is this group of people standing between us and the value that we can get from our skins and hides? You people. You are the people standing between us and 75 billion of product that we can sell. And we have a ready market, starting from our own children in school. Even the local market in Kenya alone, we are importing 12-15 million pairs of shoes alone every year. Market is not the problem. Raw material is not the problem. The problem is the people to add value. They are sitting right here.
Jatend piny Kenya no bende ne owacho ni medo kembe maloso mwandu e thurka biro jiwo choko mar osuru, ka bende ne ogolo siem mager ni kembe matemo kwebo chulo osuru. Part of our revenue gets lost because the stamps that you use on your manufactured goods, we have more fake stamps than genuine stamps. How is that possible? You know, we have to sort that out because we are losing revenue. Part of why our contribution of manufacturing to GDP in terms of revenue is low is because very many people pocket our money, or the money meant for taxes. We kembe go ne ogolo ywak ewi chike malokore kinde ka kinde, kaka achiel kuom gigo mosethiro kenge mag medo loso mwandu e pacho ka, kama koro gidwaro ni piny owacho osingnegi alwora maber mar timo ohala. Manufacturing contributes nearly 30% towards the tax revenue. And by expanding this clearly shows the potential and opportunities we have towards higher tax revenue coming from this sector. SMEs have continued to demonstrate their ingenuity and capacity to meet the country's needs over the years. However, taxation, lack of access to finance, and inadequate capacity building are some of the hindrances that the SME sector has been facing. Migao maloso mwandu ne odongore kod atamalo 3.6 kende e kind dwe mar 3 gi dwe mar 6 higani, kaluwore kod kwan ma piny owacho golo. Dongruok matin ka opim kod atamalo 11 e kinde machal kamano higa mokalo. Kenya tiyo kod omenda maromo siling trilion 2 gi bilion 100 higa ka higa e nyiewo mwandu mawuok e pinje maoko, ka moko kuom mwandugo inyalo los e thurka. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Riemb ndeke mag Kenya Airways koro bago ng'anyo magiwacho ni biro chakore bang' ndalo 14 kaluwore kod alwora marach mar tich kaachiel kod okang' mar KQ mar ketho winjruok mane giketo kodgi. Joriemb ndeke go wacho ni tend KQ onego loki kochakore gi jokanyo mag board, mamoko kuomgi gitudo kod mibadhi gi telo ma ok ni kare. Okang' mar ng'anyo koro nyalo weyo ndeke KQ e lo, ka bende mano nyalo medo pek ne kambino mapudo oande ok dhi maber. KQ neni kod lal mar omenda maromo siling bilion 9.4 e thuolo mar dweche 6 mokwongo higani. Jata tije mar KQ Alan Kilavuka ne wacho ni giseyudo milome mar ng'anyo no, kendo gibiro tiyo kod yore madwarore mar duoko joriemb ndekego. Wadonje weche mag tuke ni Robert Oiko mowuok e boma ma Eldoret, Peter Wanjiru ma en ja ohala mar Aswekra, Isaiah Meki mowuok Itale kaachiel gi David Tanui mowuok Kuresoi e joloch mar siling milion 21 e piem mar shabiki.com jackpot mbao juma mokadhoni. Mor gi ilo nopong'o gwenge mag Eldoret bang' Oiko ma en fundi gedo bedo achiel kuom jogo punda mane obedo joloch bang' goyo punda gi kambi mar shabiki.com. Oiko nonyiso mor mare mar yudo omendano kod duoko erokamano ne kambi mar shabiki.com. Weche ne chalo mana kamano be e gwenge ma Kikuyu bang' Peter Wanjiru bende yudo mich mare. E boma ma Kitale, Isaiah Meki bende noyudo welo mowuok Shabiki manochwalo mich mare. David Tanui ma bende wuok e gweng' mar Kuresoi nopong' gi mor bang' yudo omenda mar loch kokwayo jogo punda mondo donje kambi mar shabiki.com. Na nimeoa na furaha yenye iko yenyewe ni furaha kubwa ambayo hata kama huwezi ona ni kubwa. Kazi yenye nafanya kazi ya ujenzi. Mimi ni fundi wa mjengo. Lakini ndiyo nilikuwa na hiyo imani ya kuwa siku nitakuwa na hiyo pesa, kwa sababu nimekuwa nikiomba na nilikuwa na matumaini. Ingawaje sikuwa ninaweza sema ati nilikuwa sure ati itatoka. But obviously nilikuwa
matumaini itakuwa. So kama sio betting ni kazi yangu ya juu. Ningependa sana kumpongeza Robert kwa mara nyingine kwa kuweza kuwa mshindi wetu katika Shabiki Jackpot Mbao. Shindano hili lina michezo 13 ambayo unabashiri kwa shilingi 20 tu, na ukiweza kushinda bashiri vilivyo unaweza kushinda up to 21 million shillings. Kwa dhimbele ni olanko regoyo ka jong'wech ma Kenya moseringe ng'we madongo e pinje maoko podi medo yud kod ketho